wach mar chungo mbaka mar gole oko no di 24 e doho otamore to gite otamore. Mano nyiso nang'o? Koro gini nyiso ni oserumo kama, nikech kata bed mani doho wacho ni koro senet okuongo go mbaka, un kaka okinde nyiso ni doho ok dwa ketore wachni, koso nyalo biro rese bang'e, koso wachni oruma, nikech ka koro doho di 24 te osechungo twak mar gole oko, kata ang' ogole kang' odok e doho to koro gidhi winje kendo, koso koro mate en gima oserumo kama. Ing'eyo katiba ni miyowa gimiluongo ni separation of powers, matiende ni organ mora mora ochung' kien, ok onyal interfere gi tij jomoko nono. Omiyo judiciary kata sama gi make decisions nyaka gi take mano into consideration ni to sama odwa wacho gima kamani, wadhi donje e od jomoko koso wadhi timore nade, wadhi koso ne jomoko koso wadhi timo nade. Koro mano sama level ma constitutional body ma parliament pod nigi process magitimo, court bro timo gimiluongo, gibro exercise gimiluongo ni judicial restraint, o gibro golo orders ma bro interfere gi process mar parliament. Koro by all means gibro temo ni mondo mi gichung' oko mondi ma giwe process te mar parliament madwarore in the impeachment otimre magitieki. Ka gisetieko te, koka Gachagua nigi chance mar koro dhi e court as a supervisory level mondo mi gini ne agini beno time kisheria process bene ber, to ka process ne ber to the elements mano bedo raise kanyo bene gi meet threshold matimore nade matero ng'ani dala. To kapok mano timore sani, nikech sani pok wachopo e ot mogik miluongo ni senate madhi amua, judiciary or court ok bi yie mondo mi gichak timore nade, gichak interfere gi process to. Emomiyo Gachagua be kane en gi jok mabeyo manyonego be ni jiwe gi paro, nonego be nosenyise ni jatelo kamwase gikeni to ok onego wadhi e court mondi. To nikech either jogo ok omiye paro or nikech maybe ong'ama tije tek ok winji, emomiyo ineno kotemo the same thing. Ok inyal bedo timo the same thing 27 times opok wi pachi paro ni yawa gini ok ti, onge kaka odhi timore kendo. You see, koro mano e shida. Meni kako kilina ni ok onego dhi e court seche gi, onego riti nyaka dwoko wuogi ka koro dhi. It was premature, no nyango riti nyaka wuogi nikech mokwongo tek ahinya mondo mi koto miye gimiluongo ni an injunction or conservatory orders. Tek ahinya miya this process. Conservatory orders court miyo gaji. Nitiere case moro maniluongo ni Gela versus Casman Brown, en case mar jo UK ma court rely to provide 3 grounds momiyo nego be nigi mi conservatory orders. Number 1, ni nyaki demonstrate ni court ni gima dhi timore ni en gima lich kabisa madhi hinyi kendo dhi hinyi kabisa. To number 2, nyaki wache ni bang' kosehinyi gin kosehinyi to onge kaka inyalo duogo kendo back, it is irreparable. To kendo gini nyaki wache ni kendo bang' kosehinyi kabisa no, to kata through monetary award still ok nyal duoki back a position mane intieno. To magi gik mok nyal demonstrate at this point nikech decision mar senate pok ogik, pod wakia kata senate dhi quash impeachment no ok wang'eyo, kata gidhi apol ok wang'eyo. Koro en premature mondo mino dhi e court. To Trevor, gima be muhimu monego bed ni jalup ker onego bed nosenyisi mokwongo en ni impeachment ni noseng'eyo ni dhi biro, noweyo or noninde tich mondo mi ochung gini kane pok ochopo kata e parliament, either gi boss ne or gi joge o mobilize joge wuogo or odhi onyenyekea. Samoro kikoso iwacho ni nyathi koso lakini dok iyuak ni wuonu minyuani ni kuona an mana akoso matindo akoro ng'wona aduoga to line. Notamore moko fuato gigo te nikech ne en gagoko kendo noneno ni embe en jatelo manie position mano yier gi ji, koro embe onge gima inyalo nyise. To nikech article 147 wacho maber ni deputy president makoro wan godo ni onge specific JDs monyise ni mae tije modhi timo. En mana no deputy as president to kendo timo mana tijego ma president bro timerane bro miye ni mondo otim. Koro kata de court dhi amua ni koro oamua ni oduoke tich, to jatendi koro amua ni ok bimi tich, onge gimoro amora, onge committee mibro chair, onge ni function mibro bedo delegated mondo mi dhi oversee ang'o, itimang'. Ionge teko mar timo gimoro amora. Ok inyal gocho ni kata OCS mar Amia police station ni mondo ka orders kumi. What for? Emulation machal kamano bro dwaro nango. Nitiere samoro ma kochopo to nyaka ing'e sami wuok.
jomoko nowacho ni jamiel, a good dancer must know when to leave the stage. Nitie samoro makini kosekethore tiwe gigi bok thoe Trevor, ok thoe. To nitie gimoro achiel